maber. Awinji makare, nyalo mana dhi nyime. Kamano ahinya, mano ne mag check. Koro kiwinjo ber to mondo wach ni ne an e apaya, ochiko ne antiere dala mar Kasipul. Tamako ng'wech matek adhi Kisumu, koro aketo mana gari bath apaya mondo koro mi an bed kod e tudruok makende nikech piny tiyo ng'awo kendo teknoloji tinde obiro mapek ahinya. Omiyo ago erokamano kinyi ma kawuono kendo amor mondo mi atudra kodi e twak ma kawuono. Erokamano ahinya kendo kuom yudo thuolo mar twak kodwa, kendo aneno kintiere nyamburko to chal ka gima kama intiere bende koth chwe. Kata kamano, Ajo, inene nade ikruok ni yiero mano ma adunda ahinya ahinya gwenge mag Kasipul chal nade? Ikruok ni yiero mana kaka pile, aparo ni abro wacho ni wan maber nikech donje twak ta winjo ka jaduong' Newton ka achiel kod injinia twak kendo awinjo moko kuom paro ma gin go mabende leo malich mokadho. Adwa ni mondo mi awach ni chama marwa mar ODM thoth ne bedo kod ikruok maber, tibo yudo ka elements moko matin ema samoro nyalo kelo chochni mopogore opogore, lakini an gi geno kendo an gi yie nikech waseyudo lony mar rieya welo ma wang' ne wadhi timo maber ma oyanga to kendo mapoth maonge kod hinyruok moro amora. Koro kipenja tabo duoki ni wan kod ikruok makare, wasebedo kwalalore kod moko kuom jotelo kendo jodonge e weche mag chama, kendo gisemiyowa adieri, gisemiyowa geno, gisemiyowa yie ni gibiro timo welo makare. Ta Ajo mana ka nyalo duoki chien nikech jowetegi mano Newton Ogada kanyakla kod Engineer ZB mabende nitiere godo ka bende noseloso kotende kod chama mabende gibiro bedo ka gichung' godo nikech wang'e ni nitiere chama kanyakla kod jogo eko ma independent. To ka tende kod chama bende wang'e ni chama bende ka ikore ne yiero nitiere tarik mabende nosechiwnegi kanyo mar chwalo nyinga jala mabende gibiro bedo ka giyiero. In dhi nade? Idhi independent, idhi gi chama? Aya ODM. Aja chama kendo kinyalo paro ni yiero mokalo sama ne waringo gi Mheshimiwa Dheleto Ng'ondwere ne dabedo gi paro mar ariyo nikech kaluwore kod jowa mathoth gino yie kuoma to kona ni kare ka koro isewito wach mar ticket nikech wan ok wadhi e welo, kar wanomiyo options mondo watim gik moko adek mane en suffrage, consensus kaachiel kod nominations owuon. To nikech thoth gi mago nokotimore ka noluongo e bura manobedo godo hotel ma Nairobi miluongo ni Tulip, ne obedo e winjruok ma owacho ni wan koro wadhi wach mar iluongo ni consensus. Bang'e no nitiere kaka brokerage moro notimore, weche nogore, mbaka nowachore, kato bang'e no consensus noduogo yie ne Mheshimiwa Ng'ondwere kaluwore kod pek mane nitie mane chama ok nyal timo nominations e seche go. Koro mane momiyo moko kuom oganda mathoth noringo dhi chama moko, lakini ing'e ni alternative party mar ODM thoth ne nowachwa ni independent nikech ok wadwa bedo gi tudruok gi chama moro amora. Koro gisani tabro wacho ni nikech an e chama Dheleto Ng'ondwere himself be manodwoka bende chama kogona simu kone na Jo, in wan kod gigene mathoth omiyo nyaka ikri mondo mi duogi chama officially. Noloso nyasi rawinji morwak no simbo kanyo ne wan gi makoro sani en jatelo migawo mar weche mag teko miluongo ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi ema rwako nogudu kaachiel kod jok mamoko ka moting'o Moses Kajwang'. Koro I'm officially a member of ODM. Mana kamano, kwende Ajo